Jodongo mag Luo Council of Elders mawuok e gwenge marachuonyo okone ogai mar Azimio Raila Odinga mondo kik donjre kod jotelo mawuok e pinje Luo mane oyier e lemo ma opogore gi Jatend piny Kenya William Ruto. Jodongo go wacho ni bedo ni gisani Raila omakore gi Jatend piny e dwaro mare mar bedo jakom AUC miyo gi luoro ni onyalo keto kata kelo atua e kind Jatend piny gi jotelo mawuok e counties ma Kaluo masani omako lemo ma opogore e piny owacho. Gikwayo Odinga mondo oket maino mare e laro kom mar AUC makiko donjre gi jotelo ma Kaluo masani tiyo e piny owacho. Ne giloso e romo margi mane gibedogo e kar chung' od bura marachuonyo. Nie ni wadwa bedo gimoro achiel. Bedo gimoro achiel ema biro miyo yawuot rachuonyo ma president omiyo thuolo dhi tiyo kendo dhi tiyo ne jo rachuonyo. Wabedo mwang'ado bura ni wakwayo jowa mondo obedie chama moloso sirikal mar president William Ruto. Waneno dalili moro mar handshake. To wan wawacho ni handshake ni waseneno gi mathoth. Kodhi kucho owe kedo gi nyithindwa manomi tich ka. Nyithindwa momi tich owe mulgi gi chilo kiwacho ni gin jokech ni gidhi kwecho. Gidhi kwecho manade? To sirkal ni en sirkal mar Kenya. Otele gi Samuel Ruto, otele gi UDA, to onengo gibed ni gimiyo ji te mane bwogi konyruok. Omiyo konyruok nitie ma warito koa kuomgi. To kendo an agoyo erokamano ahinya maduong' kaka ne oparo nyithindwa machalo Leudo Walu. Omiyowa kaka minister. Oparonwa nyathiwa ni Raymond Omolo. Omiyonwa PS. Oparo nyithindwa moko, omiyo board. Chieme. Ka ng'ato rwako nyithindi, idonge rwakegi. Omiyo warwako lochne no.